Machiegni nyakoro mgajwange chenro ni madula gino ni rio makare ka ena tarika birio dweno mara uchielga gana rio prario kodario waikoni mathoth kod sani mago mag siasa mago mag ngima dhano ka achiel kod thieth ka achiel gi mago bende mambende yudre e pau tuke odhiambo makawuono. To mokwongo wang'ie thuond weche. Tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Josiasa madito e pachoka dhi nyime gi siasa margi bang' kanyo azimio la umoja oyango manifesto. Jochung' manyocha IEBC odionegi ng'wech malaro kom tend piny Kenya koro to podoramo ni IEBC ok nyal nego lek margi. IEBC opodho chila yako ne laro lemo mar Governor ma Migori ka laro Governor ma Nairobi Johnson Sakaja bende koro osepodhi. Machiegni nyakoro mgajwange kamano kuom kawo thuolni kendo bedo kodwa chenro ni mar duol ka bende nyalo tudri kodwa lewo marote machuo kario adek auchiel nono bende nyiswa pachi ahinya to kaluwore gi weche gi manyien mwachokoni kendo mage mabende waseikore mondo miwamiye yo makare odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Winnie Adoyo bende wantiere mbui kacha kamnyalo yudwa Ramogi TV nyalo luwo weche gi achiel kachiel. Machiegni nyakoro mgajwange Riwruog mine mar maendeleo ya wanawake kadhowad na mchumbi opodho welo mar Mikai Martha Karua kom jalup migosi Raila Amolo Odinga ing'welaro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Nyakoro mgajwange ni wacho bende waluwo achiel kachiel ang' nwanyisi mago mabende tucho kotudre kod wachno kabende kama chielo kendo azimio la umoja One Kenya jatend azimio la umoja One Kenya Raila Amolo Odinga noriwore gi riwruoge kanyakla gi familia mar jaod bura ma Kajiado Central Memusi Kanchori mami ode Stella Memusi ne iko kawuono. Raila loso e kama kamano kama bende oseone makoch mar ji ang'wen manyocha ne gi obila e gweng' ma Masimba Kajiado kaka Walter Nyambaga leronwa. Ogai mar azimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chopo kod kalapapla kendo bedo e kuyo kod familia mar Memusi Kanchori. Odinga mane otien kod jodito mag siasa goyo mos kuom lal mar Stella Kanchori mayande owito ngimane masira mar apaya. Hii hafla hii ingefanyika siku ya Alhamisi, Thursday, lakini mimi nilimwambia yeye ya kwamba Thursday mimi nitakuwa niko nje, manake nasafiri kesho asubuhi kwenda ng'ambo. Akaniambia mimi yako tayari kuleta hii mazishi forward mpaka siku na leo. Kwa hivyo kwa heshima wakaharakisha na mpaka waleta siku ya leo ili mimi mwenyewe niweze kuhudhuria. God to give you peace that surpasses everything and to join you together with your family na watoto wako. Mungu awe pamoja nanyi. Ne eniko mono yoganda mopogore koriwo koda ka josiasa moko kuom jotelo mawuok oganda dhod Masai kotelo kod gavana ma Kajiado owuok oko mar chiwo singo mar siro lwedo Raila Odinga lek mare mar manyo kom tend piny Kenya. Your Excellency, kutoa the mark cluster ni kumaanisha unaelewa uchungu na shida the man nation inapitia, na tunajua henceforth hakutaipangwa tena siasa ya Kenya bila the mark cluster. Vile umeonyesha hiyo upendo, vile umetupatia cluster yetu, and you give me the honor, a position and privilege to hold kama kiongozi ya hiyo cluster, the man nation will vote for you to a man. You know, generations come and go, but then we leave this world. And we leave this world. My prayer is that all of us can remember that we have a good country and we must do everything we can to be able to live in a better place. Stella did in Kajiado Central is one that people will remember her for generations to come. Raila wuon bene jiwo jopith mag dhok ni piny owacho mare biro dewoge makare ponono kawo tend piny Kenya. Tulisema tutaangalia mambo ya mifugo, tutaleta bima ya mifugo ili kama mambo yako inakufa, wewe simba imekula, wewe unapata pesa.
Kenya sehemu kame zinahitaji kilimo cha pamba kubuni ajira. Wafanyikazi wa Kenya wanahitaji ajira kwa shine la kutengeneza nguo wapate ajira. Yule mwenye amekuwa anauza nguo kutoka Ulaya anastahili kuuza nguo zinatengenezwa Kenya. Odinga wacho ni bad migao moro bila ibiro neno ni gijiwo rita makare kendo gichwalo kwine jopiny. Jukumu lao ya kulinda wananchi. Wanakuwa wao sasa ni bosses wananchi. Yani tunataka tuwe na police service, national police service, not national police force. Ile force ya ukoloni mpaka tubadilishe. Jatelo na wacho ni oganda jo Kenya biro yudo lokruok maduong' motenore kod telo makare. Tunataka value addition. Ng'ombe tukisachinja, nyama tunauza, ngozi imebaki hapa, tuna prepare. Alafu tunatengeneza naye leather. Leather hizo tunatumia kutengeneza viatu. Kaambiwa kwamba misitu hazileti maji, hazileti mvua. Science inasema nini? Misitu huleta maji, huleta mvua. Wanatafuta kura kuongoza nchi hii. I worry for our water towers. Nimetoka kwa jamii ambao watu wanapiga biashara. I want to assure the Mituba people, because I know there's something going round, that Baba is standing with them. He's cushioning them and he's not sending them away. He's going to protect them. So the misunderstanding that came in, and our opponents want to use it, won't tell you, if there is one man who cares about our business people, about our children, about the church, about the generation to come, is one Raila Amolo Odinga. Ne en kuyo kod familia mar Stella Kanchori e kanyakla no. Raila Odinga manyo yango manifesto mar tiyo kod thuolo mar lombo ganda jo dhod Masai mondo chung kod yiero maduong'. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kajiado. Nyakora moga jankwaya e gwenge go ma Kajiado wang'iye mag motenre kod weche go mag siasa hinya to mago mag welo kata goyo kogno kendo miyo oganda go mabende chung ratiro mar manyo kome mpogore e pachoka. Gikone to duol matawo yiero ma pachoka IBC bade mamuranga opudho Senator Irungu Kang'ata kaka jalar kom governor yiero mabiro ma dwe mar 8 gi otiko mar UDA. Mabiro banka duol no nyota more puodhe nikech jalupne Winnie Mwangi ne wachre ni ne poko gweyo tawo kare mar tich kaluwore kod oboke manondik ne duol no gi jadak moro mamuranga. E kinde no bende jachung malaro kom governor ma Nairobi kod otiko mar UDA Johnson Sakaja bende no puodhi kod duol no mar IEBC. Sakaja kod jalupne Joroge Mushiri onyiso geno margi mar kawo tend county ma Nairobi kagi singo ne gibiro tiyo ne jopiny e yo makare. Tunasema sio kwa silaha, ni kwa nguvu zake. It is not by power or by might, but by the spirit. And so I want to thank our supporters. Of course, there have been some hurdles put, but we've prevailed. That is what is important. I take this opportunity to thank God and also to thank the people of Murang'a for the support which they have rendered. And finally, we have been cleared by the IBC. We have been given a nomination certificate, and therefore we shall appear on the ballot. Dr. Winnie is not going anywhere. Dr. Winnie will render services to Murang'a County. We thank God because this morning, victory is ours. Yes. We have been issued with a clearance certificate, and Dr. Kang'ata is in the ballot, and will be in the ballot, and he will be our governor of Murang'a County in the next 5 years, and going forward, God willing. Kapod wan mane mago mag siasa nyakora mga juangen manandala chiel kende bankare urog siasa mar Azimio la Umoja wan Kenya yango ne jo Kenya manifesto margi jo Kenya pod koloi kendo temo nono matut nonro mar manifesto no rio mar johera mar Azimio kod jo Kenya moko en mar ng'eyo ber kata rach mabende dibed ni nitie manifesto nogo. Millicent Adhiambo miyo apach jo piny kaluwore gi manifesto no mar Azimio la Umoja wan Kenya. Tokne chiwo geno margi ewi manifesto mar riwruok mar Azimio la Umoja wan Kenya mane Odinga usomo odiochieng' manyore alap manyayo. Jopiny koro nyiso morgi e yo machalo kama. Gik moko te manyoro wa chandruok ma Kenya ni godo te Amolo nyoting'e lwete momiyo jo Kenya. Macha yath manyalo thiedho Kenya kabisa. Manifesto hii inafaa ukweli waone, kwa sababu mimi natembea naye, inafaa angalia we mwenyewe.
Hiyo si kitu yenye unasema unasoma kwa dakika moja. Hiyo ni Biblia of the year. Kalure kanyoro baba nyo somo manifesto mare nyo mora kabisa nikiche aneno ka otemo paro ojende. Giango manifesto no kaka mano mapok ne onyisi e Kenya kama ngima kalure ni omako sectors duto te. Erokamana ahinya kuom Honorable Raila Amolo Odinga kuom loso manifesto mapok nolosi e Kenya ka. Noloso manifesto makiboko yao. Eng'e Kenya ka gima chandro maduong' en ufisadi, kuo mag mwandu mag raia. Koro an gima nyaneno kacha momora en ni odhi pambana gi ufisadi. Ka ufisadi nitie Kenya ka onge gima ng'ato nyalo timo. Kata ibed gi manifesto male machal nade, lakini ka en gima kwala to gima nyalo timore maber kanyo onge. Kama nyo weyo weche mag manufacturing kod value addition. Waneno ni mano miwa hope ni kambe ma onindo machalo Miwani, machalo Muhoroni, machalo Nzoia, machalo Sony. Kara koro wang' ni nitie sirikal mabiro deogi. Bende gichwalo duondgi ka gijiwo oganda mondo koro wuog oko obi ogo ombulu kar romo ahinya to ka giluwo yorno motisi ni 6 piece. Sama Nyasaye dhi konyowa ni kik walokre kweke. Walokre uru duto wang'i Nyasaye to wagone Raila Amolo Odinga mondo obed mayom, otim mayom, otim gik moko te mayom, otim gik moko te machop makare ni nyakwa miye 6 piece. Mane gima tieko go jodalawa, winjuru Raila mana kaka winje ni. Manifesto no kano ber gi ber munene godo mawacho no. Wamiuru baba kura full 100%. Kochakre piny nyaka ng'owa nyaka malo maonge kubatisha. Mjue ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo wachache bado tutabakia tu kupiga debe paka mwisho. Ya kuwa wewe yenye ulikwenda independent na chukenda. Independent tulipata 1964. Inafaa ujue. This one we are looking for a very big goal. Dani unasema achukendi. Ichukendi ka wewe kuna budget gani utakuwa naye? Gimedo nyayo weche mag kwe e kinde ni mag campaign nyaka chopi yiero maduong' mabiro. Mokwongo nyaka wawegi miluongo ni sibling rivalry matindo makoro gwenge ma wan gogi. Mondo wawuog oko kura te kura migoyo te moko nego nindi en kuch jakom. Moko modong' madalagi to wang'e kaka watimo pile. En mor makende ne jopiny kendo koro gin kod geno ni manifesto manosom nyoro gi ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga dhi chopo lek duto magisebedo godo kendo kelo lokruok mosiko ne oganda jo Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakora moginto pachien mane kaluwore gi manifesto mano mane ochiw gi riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya kaluwore gi mago mabende gisingo timone oganda jo Kenya ahinya to ponone gi yombo e yiero no mabiro ma dwe mar 8 mabende koro dong' mana dweche 2 gi ndalo 3 kendo to piny Kenya dhi e yiero machal kod mano miwa pachi namba 2 mano kanyo ote macho ka bende wantiere mbui kachi nyiso pachi kaluwore gi wachno mag manifesto mano ochiw gi Azimio la Umoja. Wadhi nyime nyakora mgajwang' jochung' mayande jonyiso dwaro malaro kom jatenda piny Kenya Ruben Kigame maduon bura mar Federal Party kod nyawadgi mar Safina Jimmy Wanjigi oumo gi piny IBC ok nyal nego lek margi mar laro kom tend piny Kenya. Jotelo go loso gi jofwambo bang' IBC wito kod dwaro margi mar chope debe tarik 9 dwe mar 8 kaluwore ni ne ok gichopo dwa chike ma oketi gi IBC e puodho jochung'. We are speaking to the 48% that is undecided in this nation about what is being presented as the decision of 2022 August 9th. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard and you shall be on the ballot. Our 2010 Constitution requires that every citizen who is qualified to run for office runs. And nobody should put impediments and obstacles in their path. Personally, I'm going to make a case against each and every of those commissioners because people cannot make decisions that are injurious to a country, to people, and then hide behind an institution called IEBC. And this journey is just beginning. We are going to fight this to the end. I promise you, a legal battle never seen in this side of the tropics. We will fight all the way, and I will use all my legal acumen. I will go to all the courts. I will quote all the laws.
I will produce all documents from IEBC itself confirming how they have always applied the law in regard to qualifications. They cannot change at this particular point. Kama chelo kronya kwa magajuang duol mar IBC opodho chila yako mar mondo mi odiolar kom governor ma county ma Migori gi otiko mar ODM. Ochilo manoten ko jalupne Joseph Mahiri wacho ni en kod adier mar yombo e piem mar governor ma Migori. No lieko moko kuom chenro madito ma odhi mi opek poni oyiere kotingo bero wechego mag pur, weche lupo, chuogo tije ne ojende e kin mamoko. Ojewo josiasa wetene mondo koro nyakue kinde mag siasa ni marombulu. Josiasa moko bende koro no puodhien Philip Mwabe madhilaro kom governor maonge duon bura mora kod jachung' laro kom MCA Makachieng Steve Ogony. Kaka jogo mose puodhi ni koro kom ni wadhu wamanyo officially. Omiyo wasingo ne IBC ni onge gima wadhi timo manyalo miyo wawit gini e yo moro ma ok marombulu. Ok wabi ketho chik, ok wabi chwanyore gi ng'ato, ng'ama dong' be ok wadwa no biyo chandwa omon wadhi. Koro wan wabiro kwayo mbulu e yo mamuol, e yor kisera, kendo e yor wacho gik makonyo jopiny ok e yor ayany. Economy mar Kachieng Ward o rely kuom nam. Omiyo wadwa ng'i standards mwanyalo improve go lupo kata kiluwa marwa. Ok manego nyaka nyithi rech marumo ka. To ma improve nikech nam ni ji mang'eny o rely on it. An adwa ni watim campaign mar kwe, campaign mar muolo, mondo wabed gi gima kizungu luongo ni issue based politics. Okawacho ni I can speak for IBC, lakini awacho ni kaka gi handle chakre nyocha gini chakre, ing'e ni one independent candidates, weche nyocha ng'eny, forms ne dwaro, signatures ne dwaro, gisebedo ka gi cooperate kodwa, aoro nyithindo gi duogo na iwacho ni form ne losi, ka gitiyo kamano nyaka watim election, apani election marwa dhi bedo maber. Nyakora mugenda kapar koda uchiel bang' sa achiel ma midhiambo chenro en duol wantiere okang' mokwongo kamedo mi wechego manyien mag motuche pacho ka gwengewa to kod bombewa be thuolo matudri kodwa ahinya to kinyisowa pachi kaluwore gi wechego manyien mwakelo ni kod sani. Aneno ka kanyo jo wantiere ote machuok mabende gisechwale studio ka. Aneno Jackton Odolwa Odando wuodi Imbo Nyamoye wacho kanyo ni Ramogi TV chopo makare kendo ento yie mana gi manifesto no yo makare mano ochiw gi riwruok mar Azimio la Umoja. Musa Orure Jakakdhi wacho ni manifesto no mar baba tomora mokalo kabende aneno kanyo Naftali Oko bende wacho ni en gi wuongi Nicholas Sewe giduto gikete mana kaira Ramogi TV kabende gimedo wacho kanyo ni jogo mapingo manifesto mar Raila Amolo Odinga gin jogo ma onge paro maler mano pach Naftali Oko kanyo kabende aneno ka Pastor Omondi Otiche mar gemo nyinyore kachiel koda mano jaode Sara Tieno giduto gi gi manifesto no mar Raila Amolo Odinga nyiso pach nyakora mgajuang into pachi en mane ahinya to kaluore gi manifesto no mano ochiwa gi riwruok mar Azimio la Umoja odiochieng' no karo dhiambo manyoro kabende koro piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma dwe mar aboro koro dong' mana dweche ariyo kendo nyakora mgajuang to piny Kenya dhi yiero makamano. Jalup jatend piny Kenya kendo jalar kom tend piny Kenya giotiko mar UDA William Ruto kawuono no otero kampen nyandwat ma ugwe kendo romo gi jodak ma Wajir koloso gi jopiny Ruto yango chenro ma en go jiwo chumi ma pacho ka kendo neno ni gwenge duto mithuolo mar yudo dongruok ma wuok e piny owacho koni ko kawo telo piny owacho mare biro keto kenge mag bero pith jamni nyane jopiny mantie nyandwat mar Kenya kieno bende jotelo mamoko kada mano tene moko kuom no wacho pek magidwaro ni bilos negi poni Ruto oyier kaka jatend piny kabende jodak makono nyiso gigo mabende gigombo no timnegi ka Ruto edo telo no. Tumesema ya kwamba mwaka ni huu tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Excellency, hapa ukikuwa you will become the president, the 5th president. Tunataka utuchangie madarasa hapa Kutulo. Tunataka hiyo hapa ni mahali ya dini, wanataka madarasa ijengwe vizuri sana. Kwa hivyo hiyo mimi ndo nitachukua hiyo jukumu. Nikukumbushe His Excellency hiyo. Ya pili wameomba watu ya Kutulo. Iko power station hapa. Iko power station ile ya stima hapa iletwa, lakini hiyo generator ni kidogo.
tunataka hiyo power station iwe upgraded, iwe station kubwa, because ile Kutulo Mandera, Korof Harar na Kutulo hii na Kire hii yote wanatumia hiyo power station. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Timoni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo wonyangege. Machiegni kendo nyakoro mgachonge chenro ni mar duolo kama medo miye weche go manyien kro twaringo dhi nyake county no ma Homa Bay kama MCAs e county ma Homa Bay oriembo jokanyari mag board matao chenro mag od bura kuom tiyo marach gi mbi marapisi. MCAs makwa Bwaye Ward Richard Ogindo kod nyawadgi makanyaluo Ward Jeff Ngoro ne othichi oko e lemo magisebedo kagimako kaka jokanyo e board matao chenro mag od bura ma Homa Bay kaiseyo gi kuom sando jotich mag assembly kod tiyo marach gi omenda mag assembly no. Paro matwak mathicho oko Ogindo gi Ongoro ne opedhi e nyim od bura gi MCA makakelo kokwanyo Ward Danwere. MCA ma Homa Bay Town East Ward Juma Wuor kod nyawadgi ma South Kabuoch Ward Oscar Abote ne oyier mar kawo kar jiari o mano oriembigo. Okinyi makawuono no chuno bila mondo tigi iro malungo wang' mar keyo rowere mane dwa temo donje od bura ka gin gi paro mar rocho twak makamano.
Mr. Speaker, this House resolves to approve the nomination of the following to serve as members of the County Assembly Service Board with immediate effect. 1, Honorable Peter Juma Award. 2, Honorable Oscar Ouma Abuche. Mr. Speaker, we have very important bills that are yet to be processed in this House. They are under process, but with the time that we have been given, or rather the majority leader is requesting, we are able to dispense of these bills adequately, and therefore we leave the incoming members, the incoming government, to have a way on how to start. Number 1 is the document that is called the Homa Bay County draft budget. That is for 2022-2023. The incoming government will have to run the government with a budget. And that budget, its cycle, is just ending with the presentation of the document so that the assembly can resolve. Nyakoromo kwaya county no Homa Bay waduogi wang'ie mago moten record puoth mar IBC secha bende koro moko to yudo puoth makare moko to poda ni kod wach mowinjo bed ni giloso kata giloso gi waduol no mar IBC. Sima koro thoth jochunga bwonjo kochomo debe bang' yudo puoth gi duol mar IBC. Manen governor ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko pod midhiero luwo. Sonko no chako tam kendo gi IBC ni ok nyal puodhe kata bang' doho yudo puoth mar doho. IBC ne otamore puodho Sonko kano ochopo e apis gi Mombasa. Lek mar Sonko mar manyo kom governor Mombasa dinne ka IBC lero ni oboke mage mag somo onge kod ler madwarore e wi somb degree. To the registrar of the court did not order IEBC to clear him, and I have the ruling with me. Transferred to Mombasa and treated as the court should have to the registrar of the court. Kwa keto tenge mago motendre kod yiero nyakoro mogajwa ng'ie mago motudre kod thieth kaka ngima dhano kama jochiw thieth matie bwo tend county ma Nairobi no bago ng'anyo kasundo tend county no mondo migi barupe manyiso ni omedgi lemo. Kaluwore kod jothieth go ng'anyo no e thuolo mar higni 10 tend county no osemiyo gi mana barua mar idhong engas mamalo mar tich nyadichiel kende. Giywak ne director mar weche thieth county ma Nairobi Laktar Oumo Luga e kind jotelo mamoko kaka jogo ma ok osebedo karango ratiro margi kaka jotich mag county. For the 2.5 years, we have been pushing NMS to promote all eligible healthcare workers, redesignate all healthcare workers who have acquired extra academic papers, and confirm all contracted staff to permanent and pensionable. The Nairobi Metropolitan Services has been taking us in vicious circles, and now our members have said that enough is enough. Dr. Luga is our Director Health. Instead ya kuja kusupport wana afya na kusupport wana Nairobi, alikuja kujoin the cartels kuhujumu utendakazi wa watu wa afya wa Nairobi. Sisi kama hudumu wa afya tumechoka na hili shirika la NMS. Limefanyia watu wetu mchezo na imefika mahali tumesema enough is enough. Nyakoro kapodwa kete mane wechego motendre kod ngima dhano kata thieth nengo mar nyieo yedhe magayo rem kod ritruok bang' wilo fuoni mopogore mag del en achiel kuom midhiero mamoko kuom jorit jotuo kod jotuo yango ni osemiyo ji mathoth ahinya obedo gi luoro mar wilo fuoni mag del e kinde thieth kaka nyarogno chuny e kind mamoko. Jafo mara Judith Omori no twak gi jotuo kod jolony e wi wach wilo fuoni mag del kendo miyo walipodno e yo machal kod ma. Wilo fuoni mag del e kinde thieth kinde mathoth bedo yo kende ma jatuo nyalo reso go ngimane. E pacho ka thothne fuoni miwilo en mano mar nyarogno. Kata kamano moko kuom jotuo ok oseyudo resruok e kinde mathoth kaluwore ni ji oluor chiwo fuonigi e konyo jotuo. Moko e wi luoro mar ni wach makama nyalo kelo negi midhiero e ngima mabiro. Lydia Nyango, ma en miyo mane ochiwo bath chunye ne wuode, kod Dr. Patrick Mbugua, matiyo e osiptal maduong' ma Kenyatta, to kata kamano wacho ni chiwo fuoni ok kel midhiero moro amora ne ng'ama chiwo. Tunawafahamisha
ya kwamba hili ni kitu ambacho imefanywa research na haina madhuru shida yoyote ambayo itapatia mtu akipatia na sehemu yoyote ya mwili. After donation, I took medication for 10 days. Then from there, sijawahi meza dawa. Lydia wacho ni wuoth mar wilo chuny mar wuode ne ok yot kaluwore ni kuonde wilo fuon mar chunye onge pachoka. Noringo nyaka e piny mar India. Bang' wige 5 nanwang'o ka na realize ni wang'e ne bedo ratong'. Bang'e akane giduogo ginwang'o ni Baraka ni gi tuo mar liver miluongo ni Alagille syndrome. Ne wabedo referred the India ma otimne liver transplant. Nengo mar nyiewo yedhe kod limo laktar kinde ka kinde ni malo mokalo. Wuode owinjo muonyi yath e ngimane duto. Nyako muonyi yath e ngimane duto. Koro inwang'o ka all these are expense. Nyako timne blood work dwe ka dwe. Jotuo mamoko mane owilnegi nyarogno bende wacho ni nengo mar ritruok bang' wilo nyarogno osemiyo giwito geno kendo giyuago ang'e tiyo gi omenda mathoth e wilo nyarogno. Kuna watu ambao wanafanya dialysis, na hiyo dialysis mgonjwa anahitaji kutumia kama shilingi 1,000,000 kwa mwaka. Gharama ya hiyo madawa pia iko juu, inagharimu kutoka 30,000 mpaka 45,000 kwa mwezi. Tunazidi kuomba ya kwamba tusaidie watu ambao wamefanya transplant kwa gharama ya madawa. Dr. Nduku Kilonzo, ma en jatelo mochung' ni chenro mag golo remo e pacho kae, wacho ni dwaro nitie mondo Kenya olos kar kano fuonni mopogore opogore mondo jotuo oyud yot e kinde chandruok. Should we have banks for different kinds of organs, and therefore so that when a Kenyan needs, there is already an existing criteria that can say this is the person, or there is matched organs that can say this person needs this kind of organ, this is what they are going to get. So we need a national system that supports transplant and transplantation services that are happening. Jatatije maduong' e hospital maduong' ma Kenyatta oyango ni giloso chenro mar chako wilo fuonni mag chuny kod ondhodho e kar thieth ma Kenyatta. Judith Omondi, Ramogi TV. Gima watiyogo ka en part ma okoni odhi losonwa juice kata jam. Bihan, anbe dwagogi. Dada, inite nyaki goyawa. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung' ni omenda. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machegni kendo nyakoro Mogajwang Kot waringwa ng'iye mago motuche pautuke kama banglo yo tukgi mar lig maduong' e tuke mag hockey. Club mar Kenya Police koro mako thuolo mokwongo mar chunga klepe.
Kenya Police noloyo klab mar Park Road gonde 4-2 kapok gido loch bende mar gonde 2-1 tugono mane gitugo kod klab mar Strathmore alap ma City Park Hockey Stadium. Loch ariyo go koro chwalo Police nyake thuolo mokwongo gi points 19 bang tugo tuke 8. Klab mar Butali omako thuolo mar ariyo bang lo klab mar Mombasa Sports Club gonde 3-1. Wazalendo no wuok amodhi 1-1 gi klab mar MSC. Klab mar Park Road no wito tuke gi ariyo kindgi kod klab mar Kenya Police kod USIU ka koro gin mana point ariyo mbele klepe manyalo dok e lum. Nyakora mga jong mane makelo giko mar weche manyien mag umwai koni kod sani chenro ni mar duol nikech saa yena mondo walore kod kanyo to kata kamano ko gik saa 3 wango dugo ni ka gi weche manyien. Nyakora mga kamando mere kuom ote magi mago michwalo James Muok mano mwalimu teacher skan tire St Peters Kotino Yugis wacho no mora hinya gi weche gi manyien kabendo mor gi weche go mag ilungo kanyo ni manifesto mar Raila Amolo Odinga mno somo ndichi manyoro ka Charles wacho kanyo ni ODM en party maonge democracy gewa wayier kendwa Homa Bay County kai kao kamano to kibiro yudo ka weche tek mawuoro kaluwore gi yiero mabende wadhi timo mano kanyo pach Charles kuwuok e county ma Homa Bay ochok Victor bende kaya nyamaji lambo yacho ni Tenduru Kenyatta entelo maoneno ka omie pek matina inyato kaluwore gi ngima morido nyakora moge erokamano kuom ote magi mago miero ka kata kamano yieno mondo ang'ade kod sani wadugo bang seche ariyo gi weche manyien. Nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Winnie Adeyo kete mana kera Ramogi TV nikech chenro mar duol pod dhi mbele. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza tim mari *860*418#. Pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Tichario machielo nyakora mgajwang Nyasaye omiyowa thuolo mar romo e duol ka wadhi ng'iro wachwako siki ka wago mbaka ka waomache kinde ma koyo ng'ichni mondo wang'e ni ere kaka wanyalo golo koyo mar chandruok mondo warwak liet mar dongruok makelonwa konyruok kaka oganda. Nyinga Charles Odhiambo en morna kinde duto mar bedo kodi ka wago mbaka kanyakla gi yawuot Luo kaachiel gi nyi oganda Luo manigi gimoro achiel ma kichiko ne iti to nyalo kelo ni konyruok e ngimani. Iwacho ni somo e ratil mamiyo nyathi jachan gi nyathi jamoko bedo gi pek maromre. Somo ni ema nyalo miyo nyathi mane ojwang' nyalo bedo gi duol mar bedo e mesa kama ipime weche kata kama ikuodhe piny mondo mien bende obed gi duol kako nyalo timo. Kuom hawe marach higni mosekalo gi nikech weche mopogore opogore somo okosedhi maber ahinya e gwenge mag oganda Luo.
En morna odhiambo makawuono mar bedo e studio gi ka giwuodo ganda luo. Achiel kuom yawuot luo ma osomo maber mokalo, wacho no go buk maber mokalo. Kendo mosebetie sekta mopogore opogore mag jiwo weche mag somo. Mondo ng'iswa ni to en midhiero mane, to wanyalo tieko midhiero ni nang'o kaka oganda, nikech sembe iporo na gi nyamin. Ogendni mamoko nitie machon nok som to tinde somo osetiyo kodgi. En ang'o mane gitimo momiyo giyude kare. Machiegni erwako e studios wa odhiambo makawuono Ngire Shelemaya Okoth Kea, wuod luo ma osebedo japuonj e mbalariany, osetelo ne kuonde tiegruok mopogore opogore e Kenya ka. Mogik koro nyodhi e yueyo ka en maneno sumba mar kar tat somo ma Dedan Kimathi University iluongo ni Chancellor. Professor oimore kendo machiegni e Ramogi TV. Oimora ahinya Charles. Amora ahinya ni ieriwori koda kawuono mondo wadhi ng'iro kanyakla wao machie duol ka wariembo koyo mar chan momako ganda. Professor Shelemaya Kea en ng'a? Charles, an nonyuola higa 1941 dala miluongo ni Angino e Kokwanyo, location Kasipul, masani koro en Kamondo Kasipul. Mane kama dongoe ka chako somo mwaka chiko ga boro kata ko chiko kanyo prangwen ga boro asomo skul moni kwa Jwach ka je klasa chiel nyaka reyo kura dek ne onge kanyo kura dhi Wangapala bir bur matin ikalo ringa mikalo center mikalo kadongo wat kanyo nyaka kadongo chiko Wangapala kadongo ne potin ne ma ot ma chiel malu matin kende kaman adongo mano urme no maminasi kuro Wangapala masome nyaka klasa boro Wangapala ka kori dhi some kidak gi wat koso ni ana dala kwa adagi wat me nikech kacha beto chwalore urme no ma adongo no ma chak kadongo no mana urme no maminasi kuro akanya kada chenje puonj moro kawa ni Robert Mumbo okawa da kode makwa somo kode nyaka bede klasa breyo ma Wangapala ka mana Wangapala kanyo mana butu dala go nyanga yodo mana ya member mapana member mokongo kuro ka Wangapala ade Kisii mateme form 1 nyaka form 4 ka Kisii ade haya Kakamega timo form 5 form 6 ka bang man ko ade Makerere mateme agriculture mwaka dek matieko kako atieko Makerere na ero tich mar purni amiyo na kawe na mani jaigni adimo ero purni nikech kijende tinde gimoro nwa dongo ibro ng'isa une jolonye nwa dongo king'iso wacho ni igni mag 70 nyaka 80 ka ning'iso jonyuol ne wacho ni nyithindo ni som kokisomo tibiro puro ne ji e gweng' ka koro miyo kijende okawo pur kaka tich jomoko somo an pur na era ka patin kata kapok adhi skul na pidho bando e tie ot madonge madoma mamudi na puro njugu sira makongo manwanga na puro njugu ma uso ma anyogo soyo matin miyo to baba bende no ero pur kuro ka mesa mopuro an ba puro mara matin kan Wangapala apuro rabuon ma uso mangiyo go buge mangiyo go buge ma kwan ma itimo mani ke jonyuol ni manyalo ng'iewo ni onge koso itimo ma hero apina na panen hero kikala madagi japuonj bene puro kuro ambe ko ora kadhi doyo amba pesa mara matin ngi mana era kaka etina koro ya Makerere bang higni adek kisesomo weche agriculture bang higni adek kaka na adog abe pur jopuonj mane opuonja no tama ni ino okidok pacho ne wan ja beach mana Kenya ikani wadwa mondo ti masters itiene ni itieko Makerere koro ini dwa duogo dala mondo gimisomo koro lock team koro dwa puro iko no abe kara be agriculture jomane wango mang'eny mana wango jo beach gitene giduogo ministry mar agriculture koro an ka no ino ke dipacho oseka wike chiche namba 1 higa mokwongo namba 1 higa mar 2 namba 1 higa mar 3 koro da mo so masters America moliduo kwanyo puonjo an puonjo no kaero an pudi amana dwaro koro kaka ne gemi scholarship kaka na nyalo weyo mar beach mandege mian koro di America kamoni Cornell University atimo masters ignia Mareyo aduogo ko akone 1970
Atako punja ko makarere. Bedo kuno makachiel ginus kata kendo. Then adok kendo ko timo PhD. Ko PhD adok 1972 by 74 I came back now to Nairobi University. Kwa maana kwa achako punjo University of Nairobi Kabete campus. Main watch purni e kama chunyi ne nitie. Mane kama chunyi nitie gima ng'ato nyalo puonjore kokalo kuom sigana man tuok mipimo nwano. Ni thuolo mar dhi somo Amerika ne yudo nikech ne timo maber. So timo maber nigi michne. Nyathi matimo maber nitie ng'ama bro nene. Kamane. To gie sani kech bang' kisepuonjo e mbalariany ma Nairobi ibeti e sekta mopogore mag puonj. Ibedo kunde mage? Oh no, ka Nairobi abedo department mar law. Ni department of social science. Kuro kanye ma adonge ni chako ge lecturer, maybe be senior lecturer, associate professor and full professor. Abedo full professor mwaka chiel mi gana chiel mi chikitia borwareyo. Kuro kena abedo ya taloma department, kaya abedo dean mar agriculture. Kada biro kino principal mar Kabete. Then bank principal kany makoro President Moi oyiera kadi biro vice chancellor ma Moi University. President Moi oyieri idhi bedo vice chancellor ma Moi University. Jaduong' Moi nitie gima nong'ego. Nong'e lidho jok ma oneno ka nigi were moro. Wang'eyo jopuonj nokawo mabeyo otero Kabarak high school, otero Sacho, oteri Moi University. Nyaka beni nitie gima noneno kuomi. Kindeno somo nok otegna ahinya thurgi. To thurwa ne somo otegna ahinya. Sani koro somo yom thurwa. To tegno kuonde moko. In kaka ng'at manobeti e sekta mar puonj, ang'o minyalo wacho? Somo dok chien nikech achiel kuom gien en wach ma chan. Ngini somo somo do nyaka be gimo elweti. Kara ambe baba ne na jomo kainya to no puro. Miyo sende mo e purno ema chulo na fees. To sani chan omedore to gituo bende. Tuo ma kaka tuo ma HIV AIDS o ahinya malaria ochando ni malich. Omiyo kantie kanga ngi yuto nyathi nyadhi school. Omiyo chano en gima miyo somo dok chien. Ka nyathi dhi school moro ama kada chai moko madho kada nyuka. Tubu sa bi sa uchiel koro kichami. Ngini moka kapo moka beach nyaka moka parga beach kai. Ema mental development ma dhano bedi. Kako bongo donga maber. To kada benga mariek. Giminya timo nyaka odok chien matin. Kae to mar ariyo iwacho tuo. Tuo bende enyoka enyowa malaria, HIV ni bengino kawo jowa kabisa. To professor kar chan ka chanda. Nikech chan ni en gima oganda wa adieri mar wach waliere mokalo. En adier ni chan to nitie. To iyudo ka ng'ato to ochiemo maber. Orwako chiemo maber ok no chamo ring'o pile. En kata gi loe kamoka bicha para ng'eni wabiro wuoye wach tiyo gi lo maber bang'e. Orwakore maler, odhi e buche, en kata gi telo more kanisa, kata e kind oganda. En ng'at mok nind kech. Chan tiende nang'o. Kech magi mosechendo. Ng'ama onge gari, ng'ama ok ogero ot maduong', ng'ama chando chal nade. Hapa ni mago mekpano ko be to moko kingi yo kama jo odake moro ngato daka mama odak kama tin to nyithindo be ng'eny inde bonyol machiegni kuir man ka nyithindo go mondo gisom malongo ka onge gisende ma molo ma mi onyalo ng'io ne lewni onya chulo gi fees mo ma gigi ma mantiego mano be ko nyalo mi odok chien. Ogini kaka jo bende wajabiro gi mon mang'eny. Bende ka ma en yiero. To go ka be ngi tich malo ma obiro wuoye chien bende jo oko kawo malich ahinya. King'iyo jo ma jo bath ma kare jo kisigi gitiyo lo molowa. To lo ka ni ema chimo ae. Ng'ama nigi lo be nyalo wacho ne ojachan. Ng'ama nigi lo nyalo wacho ne ojachan. Be en kare mondo ng'ama nigi lo wach ne ojachan. Ka en janyawo.
ka en janyao. Wabiro goye mbaka mano kawuono ni adwani mondo wago mana mbaka waket mana maino e weche mag somo. Koro ikoni tuoche to kod chan mobiro fuono tiende gin moko kuom gik ma osethiro somo. Kia bende. Kia kama gweng miaeno kende bing'eyo pok ne bi kama mabor. Ok ng'e na ng'ati more ok e pinje makocha. Nyathini mokadho to kata kama odhi bi ok ng'eyo. To ke bende ok itudori. An nitie kama mawe ma biro tudore ni ma ko bat. Tudruok. An go kama na Nyasaye ke jopuonj ka nyathi makite ber kendo tiyo matek to jopuonj nene ni manga maber ong'e go opira obedo class wamaku bade koro gimbe kage sama ko bade chala ngama kwangi okendo tudi gi ng'ato machielo manyime to ng'ama jachan kata ng'ama monge ng'ama nyalo mako lwete samoro nya be no nyangi gigi mochamo to bang' mano ok odhi mabor moloka omiyo an gima nokonya ni jopuonj nohera ne mako bada gitudore koda magi kawanya ka chopo e secondary maduong' kako atieko kaka kan makarere to jopuonj utera adhi somo Cornell na achomo buo ng'ama duong' malich mono ja Amerika miluongo ni Martin Alexander professor mogo buge mang'eny monge weche mathoth katieko PhD mara to ko an Kenya idhi Nairobi nitie osiep na kendo ng'ama ng'eyo malich iluongo ni Professor Ruben Olembo dimanye en kayo ne kanyo manyo Lembo no kwane basabu kichopo pacho to ndik project mondo mang send mathematical research na ndiko project man 1976 na yudo chini $1 million 1976 igapra bilio ga uchiel yudo chigni mana my first project $1 million pesa ma Kenya machapo gik mang'eny mag laboratory mathematical research kwa andiko jipuonje andiko jomoja matiyo. Koro gima nyalo konyo bero somo mokwongo en kawa kedo gi chan ma biro konyo wa kedo gi tuoche kawa bedo gi ng'eyo wakwedo kia gi chien to wabedo gi tudruok makare kaka oganda magi gik manyalo duoko sombwa itelo ne mbalariany ma Moi mane jaduong' Moi ochako thurgi kinde no yudo ka jogi to bok somo ere kaka iyieri dhi telo ne mbalariany ma Moi ma higa 84 aparo 84 ere kaka in miyieri dhi telo ne Moi ti jaluo to sano yudo ka siasa bochacho joluo ok dware sirikal bene patin obedo nang'o ere kaka ni romo gi jaduong' Moi kaka nyinyi ndalo mana kana temo research to na nyiso gik matimo show magnya mana Nairobi SK show nyaka Nakuru samawe nyaka Mombasa ke natemo research mar kudmo manielo makonyo cham bedo maber kuro kana setemo research kuro nyiso kaka gino konyo tich mar lo bedo maber mano be kama na yudo mich maduong' mar Africa kaka ni neno sisibi mar Africa gold prize mar gino Marpur. Ko yapanya kabeni kuonde ga ko Moi ne orome godo. Ko gino bang' mano ko Moi ne romo gi professors. No ayro luongo wa. Kwa dhi dala ne so. Un kaka ng'akoro. Kaka professors. Professors e Kenya mangima. Kenya mangima. Mago mbaka unjo kaka di mer somo. Olungo walunga. Olunga biuru na kuru sim igo simu ilungo. Igo simu ilungo odo mbaka nya kotieno. Kama koro nugo mbaka professors moa e Kenya mangima ni joluo no yudo ruka ji adi kama joluo na ko ni mokongo jama yiga pira boro ga dekya no ji pira dek no luongu joluo ni pin sabe yo bedu Nakuru lungo gotieno oluongu gotieno wachoko eto ko adito no ka entie mboso biro go mbaka no luongo ng'agere no luongo professors e Kenya mangima uminde ne mane konyo ahinya uminde ne no tudore kode ko uminde luongo koro uyudo ru professors pradek ma joluo uromo gi Moi higa 83 professors ma wuok e kabila mamoko gi to ne adi sano ne ginok ng'eny kaka wan koro Moi oromo kodu siasa be liet kech mane moyudo ka higa 82 tem loko sirikal lweny mar multiparty be koro sechakore
jadung Raila Odinga geri koro imako itere detention, jadung Jaramogi geri kete house detention. Ne chal nunade kaka joluo koro romo gi Moi miwacho ni ok dwar joluo. Yengene joluo ne mabor omiyo romo no kono omiyo kendo joluo ko chako duogo machiegni e sirkal. Makwe nyalo winjo kaka gima wacho to romo no nonyuolo ang'o? Romo no nyalo gima thoth. Gini koro omiyo ng'eny jo mano yiero bedo kaka chairman ma kago minde nobedo chairman ma Kinyaru ogor boyedo kama mobede. Moko be chako yier bang'e chien. Koro mae kaka idhi telo ni Moi University. To bende ko obedo one kaka banyalo konyo skunde ma dala kucho ka ng'ama yier chairman kamoro to imiye jip di manyime kaka maintain. And Moi ne penyo into in being school. Ano ido ka onge school okunu de chak school. Ma de chak school angeno mane primary. Odio keti obedo secondary. Man nen no ero GOG. Mupenyo ni in gango. Ingango be to being school. Mas secondary na aonge godo. Kia yonge godo de chak moro. To kendo bo nyalo konyi gi gima mwenye school na nyanya de nyingi. No ngama no ero somo. Koro ere kaka waloko dhochni nikech koro in ng'ato kaka in idhi kuma ji okohere somo ma iloko masani iwacho ni kinde no joma ngire ma ne wuok e kind oganda lang'o kuom ranyisi ne nok mokalo to wajoluo ne watin. Sani kitimo nonro aonge gi kwan hie but wachore ni kwan mar joma ngire kata mosomo nyaka malo moloyo kind oganda luo dok piny to gendni mamoko to idho. Waloko dhochni nang'o? Hapa ne gima odo ko chena nyaka somo mar primary bino dok chien. Sikunde mane gidhi kaka Alliance Maseno mane ka oji mang'eny. Ko chien skunde ko njako oyaw skunde mang'eny. To kaka na wawuok ku wach ma chancha to sikunde bende koro ne ok becho. Moko ndiye makede maka kata desk onge. Ute mag jopuonj bende icho. Jopuonj bende nok. Kaka namba no medore jopuonj mako ndani skunde ne bere matin. To miapa ni wan joluo kanyo wahinyore moloyo. To kendo joge ne riek gikawo jopuonj ma becho. Gitero kuonde ma gintie. Kweno kaka korokoni jomodong mana jomoko ogotegne. Professor ka akwayo ni mondo ilera. Jopuonj gi itere tiegruok kamoro achiel. Ere kaka jopuonj moko koro wuok mabecho to moko to nia kanyo. Ere kaka jaduong' Moi kuom ranyisi koro biro kaluo oluomo jopuonj mabeyo moneno ni beyo otere skunde ne Sunshine otero Kabarak Sacho Moi Girls Eldoret to magi iyudo ka gin yawuot luo gin nyiluo. Ang'o mamiyo japuonj moro bet maber to moro bedo marach? Ngene ka yini e class unji priade kaka ji pia ochiel ok ji romre nyaka bede ng'ama kata jo ma kata bich moko ma bedo malo omiyo ng'ama otelo ni kama itime tiegruok mag jopuonj nyalo ng'ene team ma biro wuok ni magi joma becho o ma ne ng'ama kikawo to gikonyo kari to kendo gima ne gitimo okawo e puonj ni tere kamoro timiye jip mathoth mag gik mokonye godo. Motivation ma jonyuol ma kaluo yuago nikech chan. Motivation ng'ina waka mabe ji odok chien koro miye kama ko winjo mabe malich. Ngine kata kingiyo kata tulo ka japuonj mon tie man en Kanunga. Jaluo mo osebudho Kanunga kanyo to Kanunga nyithindo kadhe. Omiyo jok piny bo make ogwe wuogi. Mane gima bo miyo odonya nai. Japuonj maber okunjo e lal kano nyaka umiye jip, umiye mrobe. To koro king'eni yuago nwa chan. Ing'eni sama ng'ato chando. To kata mana mojiw go japuonj no koro bedo maonge. Koro kelo ywaruok dondi jopuonj gi gin gisiki dwaro ma pesa sate. To ko sani gima kemiyo boke odo kine somo sani ko jopuonj mantie moko mole hala. En gi duka en gi matatu gi boda ojo school sabich sa chiko so wuok dok pajo kendo ute mag jopuonj dak bende otinde onge nchonche ni jopuonj ne dak school sani kinyo skunde mang'eny onge ute jopuonj ko jopuonj ka pacho ongo gi doyo monene boda maro so wuok koko ni somo odo jopuonj mano bo mi wadok chien
miyo aben ke ngamo telo ni school be nyaka be ngamo tegno matiyo gi jogwen otiyo gi jonyuol dupunje be onge kaka so modi miyo kingi yodo ko man Nyanza miyo kingi ka ngiyo kada gwen mo kamunti manyo ka nyithindo kada ber to mote din ma kada ngama ngangi mana di onge jama di mo ma di university to ako ni wadwa ni mo jomo tegno mkana majotelo mo njwanyi chimba somo ndo wa makre uru kaka duol obel duol ma nyarome to mo mpimo no mwaka ka mwaka to gwengo ka binade wangie gwen ka gwen wabed piny gwen ka gwen piny igero gi mbaka piny ma piny ma ncho aeni wan gwen wa binade unga yo game uno talo somo chon kabisa mimi ne to kidok chien ni ma odera kangu yama no ma so ma teka kabisa ngama chief to gimana timo no omiyo game uwuok nyaka sani ngama ro moko duogo wan turwa anyalo timo magwanga we be member ma parliament kaza pul kabondo no ongiya mulungo je motegno ana chiel kumgi oketo wa piny nuwinjo yawa badhi marach adwa no joma tiyo Nairobi joma nigi tekruok kawe u school moro ma budala ibe kaka chairman ine kaka school no be to waro mo kara mbwa bang du jade ko mo to piny dinade mwaka gimane magwango timo no up to now no loko somo mar East Kasipul momi yogi moko di malo matin to ban watime pile moko jok chien kisingini ngama ngi duol ngama somo kako god kaka o minde geni joma machon gin joma nyako ngi kaka gichalo kaka role model ji admire gi ko ndigo biro piny mo neno mo wog jodongo du ji winje nitie chandruok mosebetie erokamano nitie chandruok mosebetie mar onge mar tije iwacho ni ma en achiel kuom gik ma bende go chuny nyithindo gi somo go chuny jonyuol to chandre nangonya wuod joka ngane be osomo modhi e university to duogo beta ka tich onge somo giri go konye nitie jok mar reason nitie jok ma go mbaka kamano mago to bende nitiere to mano okonyo mon ji somo kaya kuom kingi yo ka kuom klaro kika kara jama no uogo mang'eny nyalo go lam kara moka mana pa gi wiye to chieng' moro ko mango tich kata ko chako business onyalo konyo ng'ama ong'eyo somo ong'eyo book ong'eyo dhok moko ong'eyo timo kwan kaya ko timo giro wuon onyalo konyo mondo gi mano kunji omiyo yedo chien ng'ato somo nango ni ng'ato somo nango ji somo nikech ango somo nikech ango no somo ke ng'ama somo nyalo bedo gi ng'ama onyalo konyo wuon onyalo dhi oko kata ko sani man ka chara ma joma na Amerika moko dhi Ulaya ko kuno kata be mano ni ng'ama riembo taxi to chieng' moro yudo gima maber manyalo konyo kendo kaka somo nyalo konyo mano konjo miyo ji ojoge ng'ato somo mondo miyo yud kako nyalo konyore ok mana mondo yudo tich en achiel kuom yore mag konyruok to professor ikwanona tudruok iwacho chan iwacho kia iwacho tuo iwacho tudruok wasewuoyo malache chan ang'eni pod wabiro goye mbaka e mbekni mabiro tudruok ka itimo nang'o nikech achiel kuom gik ma osethiro tudruok e kind oganda wa ka ok wawuondore en kinde duto kaluongo welo e duol ka wago mbaka to giwuoye wach nyiego ni nyiego ni ich lit nyiego to ga chaya wuodo yedhi moro noluongo nago ni ina iluongo ni Dr. Isaac Kalua ni tuo manego joluo en tuo miluongo ni ina ich lit nyiego to koda chaya ere kaka wabedo gi tudruok ka wan gi ich lit e kindwa wan gi nyiego e kindwa wan ga chaya e kindwa hapa no winyo wamed erore mana kaka Biblos lowo waere uru ero wadu jo mani kara joma jo dala kara joma mo oko ke hera no ema miyo nyabdo gi tudruok takia gumi jo luo ko bedo gi hera manyalo konyo na nya paro ni waka sama wan gi liel to waere melich kata sama wadhi pako gor kata sama wadhi pako gor kata sama waneno Ramogi kata sama wapako jakom kata kwa nyombo to wan maber mali kendo man ka ng'ato to kuom juma chiel inyalo gol kama milion abich ma osegol sama galgi sana milion kana abich ma par yo ka mtokni kete wangayo gidhi liel mangi chim kuna magi duogi kadi wabed gi hera ma wan go sama wangeliel wakete e ohala
makete tudruok mamate motinje mag dongruok de wadi mabor malich onge gumi obedo chieke ka ng'ani ko loya ka ng'ani otim ka ng'ato kama entieno embe mane ma Nyasaye omiye imbe to mano yo chakre kata mana familia sameno ng'ano wadu maduong' kata wadu matin dala chiel ji ok winjre samo gichamon ni mon omiyo ji pogore ok apani mana dier omiyo en mano gima dwa ni duol onjo wuoyo ahinya mone kaka dwa herre to king'eni en awe maber ni koro e duol wa okodi mach ka higa 41 nyaka sani koth mar nyiego gi ich lit ga chayani ochako gowa joluo karang'o nikech an gadieri ni bed ni ne nyiego nitie kamoro wuod wuonu madongo dino kokawi midhi somo wanga pala ka kore dak kode momiromo gi japuonj mokonyi misomo midhi kisi school kodhni nochako gowa gi kanye tang'oma nomiyo kodhni ochako gowa mano ng'etek mano gima bana watime research kamano wae to en gima chalo gima yenya wainya unjo kawa ni kata kawa boja muchungo kara mara wadhi bunge gin ja beach kara ka ng'ada chielo dodo ka jimo achiele modhi jimo donge bino beba bange kata ko ahambe chimata kama chielo to wan matamo bedo gi nyigo ni ka ng'ado kosa loya to kiwa neno mange kendo en gima por manyalo kosa ne gima hinyowa inyalo ne kaka di wuoyo moro madongo obe piny wuo gi jite mondo wae ne ka mwate ge ero malich gi ka ginjo gi mo ka matamo ka mo ko ng'ane bialu be o makre ayinjo gi moro ka udi moke uso kama ane bi di bena jirani man kaka kaka junjo bedo to gima diera ni mana kaka iwacho liel wariwore kaka oganda kama idwa methie kongo moro ni ka waluongore kaka joluo to kochopo sa weche mag dongruok to bedo matek kochopo sa siro somo bedo matek mana kaka iwacho en gima onego timie nonro kinde moro natemo timo nonro moro mohiu to gima nayudo en ni achiel kuom gik manyayo mano en achaya ma joluo nogo ngero ni wang' mithiedho e magawi koro yudo ka ng'ato gamo ng'ato tudruok gi chuny maler to ng'at mogamni ang' chak lokore ndhogo ng'at manogame cha koro ji oluoro kichore gi chien nikech ang'o makelo achaya ogene kaka ne wachako thabiti dal ma chako thabiti modhi maber malich bengi mokwongo Kenya mangima sani thabiti diko chal magi Equity to kaka no dhi imbi ng'eyo historia mano maga gi puonj manon to ang'awo miyo wabere chako to kodhi nyime ma wachako wagina kuom ranyisi nikech ne ande na an gi Dalmas jadung Dalmas e duol ka mopimo no mana matin Equity kano chako to joma ne kene mokwongo tik gino kuche mapuro kahawa manyiedho dhok mapuro chai loko hala matindo to wajo luo kano chak thabiti to serikal mane kane pesa masama serikal no kawo pesa ne te to koro onge kaka ne nyalo tim to ni wan ing'eni ka ngichako bengi ni moro Oyugis kata Ringa kacha to ni ma mar Selemake atichako maneni gi dalau ma mar joka ng'ane onge kuma bro dhiye hapa ne bende wajok piyo winyo bege kiri mo ma kata mo tek to bebe akanyo sinane na kaka so bege bok yot to ka ya bunya so mo modi mabor melito oge joge to koko hala gi koka riwruok to kwacha okotima no maber maybe wanyalo gani kama wanya pani maybe kaka joma mine ka joma mine nyati mo maber molowa to wajiw mine mo mine gi bedo kaka joma nyalo bedo manya tudoa joma mine pogruok mane manitie ang'e ni setimo nonro mathoth ewi sinani mar mine sinani mar chuo ang'o momiyo joma mine ema kamoro nyalo kelo lokruok makelonwa konyruok kaka oganda ng'eyo joma mine kaka ginjo nyuol nyithindo dongo lwetgi mabeyo madongo mawuok oko mano kamoro miyo gibedo jomotegno mong'e kaka ging'eny to hapa ne chiwo jok chon jok piyo ahinya molo mine
Awinji. To Professor kakoro watieko chenro ni udhiambo makawuono. Kamoro ing'iso mana mapiyo piyo ni to achiel kuom gik ma iwacho ni nyalo kelo konyruok ne oganda en ka oganda onogo ochodore mobedo gi tuonruok e kindgi magi ng'iyo ni to ere kaka wang'iyo picha manyime mondo mi gima wan go ni kata tin to konynwa kiny moloyo keto ni wani wacho ni wachamo tesano. Sama koro ne in kalango michako Moi University ne gitimo nang'o mondo mi gi jol somo. Jolango wino jamagero jolango kudho wach kendo wach gikadho piyo piyo kabisa. Kudho wach. Kendo kaka giseno wani kama ober wach no gidhi piyo piyo malich ng'eni ng'ane maber. To joluo dong be kudho wach. Joluo kudho wach tapani war mach sama wadikore. Mara wak di piyo kaka malango. Makwana kaen wach marach. Lango kaka giseye kodi ma gigo e tek. Ng'ani ber. Gigo e tek te. To kaka giseko ni rach. Rach ne gite. Gihien na gite. Awinje. Kumano wacho ni kudho wach ni. Kudho wach. Kiwinjo gima ber to wacho nego landre piyo. Awinje. To kendo nyaka bende e oganda nyaka bege yo amako moluoro. Luor. Kama jidhi butne, kama jidhi kudho wach. Ng'eni mana sani tinde onge ndo tin. Choncha ne yo amano telo ne luongo ng'ane bi ango ma du chai. To go mbaka. Nendo penye dinade. Awinje. Yapa ni mana betunde apa ni chalo do lal no. Okay. Nyakona Mngajwang, Professor wacho weche mathoth ahinya to maino mare no kete weche mag somo mar oganda. Wacho ni gima thirowa en chan kind ogandawa, wach mar tuoche machane makelo. Ing'eni ka ok ichando to kata tuo biro to inyalo yudo kaka ikonyori. Wach mar kia koso ng'eyo. Jomariek wacho ni iwe ni ng'eyo tikia ni kia. Kae to wach onge mar tudruok makare. Tudruok makare onge kindwa nikech tuo ma nego jaluo tieko. Tuo miluongo ni ina, ich lit, nyiego to koda chaya. Magi gin moko kuom gik ma Professor wacho ni hinyowa. To mogik otieko ko wacho ni daber ka nitie joma luore kind oganda ka. Mondo mi gibedo piny gikuodho piny to giduoko no wacho nikech luor magin go e kind oganda chiko negi itgi. Tabu manitie ni kamoro jok monego mi luor go gin giwegi ok giluorore koro bedo matek mondo mi gala moro bende oluorgi. Professor wach ni mogik ka watieko ahinya to e somo mar oganda luo. Ago erokamano Nyasaye kendo ni Ramogi watimo gima na adwa mro owuoyo moloyo joluo ka wach mar pur matek chiemo ae pur wakao opoka mutegna ahinya wan gi chiemo wan gi lowo maber wan gi piny maber pur wakao inyalo pidho cham ndalo 365 kech piny liet wan gi pi aora ma wan ga ohinga thoth wan gi nam malolwe wakao pur matek mondo begi chiemo motero ma ok ni nyanya anu nyanya kitu anu yo malo kono to ambe do gigo ma nyalo mabedo godo chak nyabdo gi dhok rombe diek mondo nyithindo be giteko makaka gi somo watiek dhier mondo nyithindwa kik bed matuo mondo gisom. Professor erokamano mathoth ahinya kami wacho no e tielo machielo mar chenro mar duol pod wabiro luongi nikech wadwani mondo koro wawuoye lony ma in go iluongo ni tiyo maber gi lo to kod loke mondo kel mwandu ne oganda. Nyinga Charles Odhiambo wendo na odhiambo makawuono angire Selemaya Okoth ke